Wating'o weche mag tuke ni jotugo mag team Kenya Harambee Starlets nigi chir mar timo duto manyalore mar ng'ado tiko tuke mag pinje Afrika mar higa mar 2026 e kindgi gi team mar Gambia. Starlets mane osebedo ka timo orako margi kuom jumbe 2 bwo kocha Beldin Odemba biro bago tielo mokwongo mar tugono tarik 24 dweni kapok giwuok pachoka kendo tugo tielo mar 2 gi Gambia e piny mar Senegal tarik 28. Odemba oriwo jotugo matindo kaachiel gi manigi lony e kinde ni ma Kenya geto duogo e tuke mag pinje Afrika mane gitugo higa mar 2016. Shukuru Mungu kwa sababu training iko juu na kila mtu ana give in the best because tunataka to win Gambia at home and away. Na mimi nashukuru ma coaches na technical bench na players wenzangu juu kila mtu ana push hard, ako committed na anataka best results from each. Na tunajua tukiendelea hivyo tunaenda kupata win home and away. Thank God kwa hiyo opportunity amenipatia tena. Tunaendelea na mazoezi vizuri, watu wanaendelea kujipush na tunajiamini kwa hii game ya Gambia we can make